Kwa dhimbele weche mag somo ni Otieno Lewis Omondi mae county ma Homa Bay kod Fuaro Robinson mawuok e county ma Bungoma jopuonjre mobedo joloch e penj maduong' mar KCPE maigani maduoko mare noketa yanga gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Jopuonjre go noyudo max 431 moro ka moro. Jafombo marwa Lydia Okeyo wachonwa kaka weche nobedo bang' duoko mar penj. Mor nokwako gwenge maimbo mar Kenya bang' jopuonjre ariyo bedo joloch e Kenya mangima gi max 431 ewi 500 penj mar KCPE maigani. Otieno Lewis Omondi ma en japuonjre skund primar ma St. Peter's Mumias Boys kod Fuaro Robinson japuonjre skund primar ma Christ the King e county ma Bungoma gin jopuonjre manotimo maberie moloyo e penj no. Noka expect gani adhido kama kini ago ni Nyasaye erokamano gi jopuonjega. Teacher nobiro molemona koro ago ni erokamano ahinya. Jopuonjega to ago ni erokamano ahinya nikech ne gipuonjowa maber ahinya. Ne gikonwa mondo watim matek mondo wabed gi max maber to amor kwa koro ayudo max maber. To gi nyithindo owetega mano yudo max maber ago ni erokamano kata ka no kiyudo maber mido ne mi go ni Nyasaye erokamano. Amor jopuonj ma St. Peter's Mumias tiyo matek kabisa. Tiyo tich maber, amor gi parents mane nitie class ni. Parents no tiyo matek, they were visiting nyithindo. They did a great work. En nyathina makayo. Amor ahinya gi duoko ma oyudo. I was so happy. I became so happy. Yeah, I'm feeling very great because this is an achievement in my life. I had not expected it. I expected to be top 10, but not to this extent that I am number 1 in Kenya. This is a school of kings and queens. Kings and queens do not play, they win. Christ the King has won. Lendo mar nying joloch e piny no ne okoketia yanga gi jatend migawo mar somo kaka takamano ne okomono jofwamb weche Fuaro kendo yudo ndach jopuonjre go e pachoka. We were expecting him to announce the best candidate in the whole nation, but unfortunately he didn't. So we started looking for the marks. Then we could not get. But after about 10 minutes, the first boy we managed to get through had 403. And when we scrolled the third boy, we said the message for the third boy, our index 1, we saw 431. E county ma Nairobi, morno kwako skund primar ma Rockfields kama jopuonjre 55 no yudo max 400 gi wiye. I thank God first of all for giving me the opportunity, giving me the calmness of mind to be able to look at every question keenly and to be able to decide on which is the best answer. I dream of going to Mangu High School because I feel like the environment that is there is conducive enough to keep me encouraged, to not make me fall down, and to keep on giving me the energy to continue working. Kama nyithindo yudo max maber en jopuonj gi jonyuol gi management mar school always tiyo kanyakla kuma timore marach management miyowa support, jonyuol be miyowa support. Every day wan gi nyithindo kwa nyiso gi kaka winjo bene gi approach penjo mopenji gi kaka winjo bene gi duoko mondo mi giyud duoko maber pile pile. We've been subjecting our candidates to very quality exams, both internally and externally. The marking has been very thorough. We also want to thank the language departments for having taken our candidates through good teaching of English and composition. St. George's Primary School manie chuny boma ma Nairobi. Bende ne okowe chien ka wende mag puoch gi pak nopongo kor lwasi. It has been a tough journey, but tumeweza. All thanks to our teachers and the support staff. Wamekuwa very supportive, not forgetting our parents. Because I thought that I had failed. But when I opened them, I screamed.
Kuom thuolo mokwongo nyaka ne chak penj mar 844 pachoka, migawo mar somo ne okogolo nyinge jopuonjre mano yombe penyno kaka pile. Wach mano okelo kihondko ka jonyuol, jopuonjre kod jopuonj ne temo manyo duoko magi kokalo kuom simbe mag ong'we yamo. Nokawa gi buok matin nikech ne waparo ni minister dhi luongonwa nying nyithindo motimo mabeyo. Koro kane ok oluongo, ne wabuok matin to piyo piyo ne wachako oro mondo wang'i to nyithindo timo maber machalo nade. Ne waparo ni nyithindwa moko nyalo bedo among the top 10. Kata kamano nikech koro ok waneno ni mane mobedo namba 1, wang'i mana alama, but still wan gi geno ni nyithindwa motimo maber nyaka moyudo 424 en among the top 10 kaka koro wan gi geno. En mor kod ilo ne jopuonjre motimo maberie moloyo e penj mar KCPE higa mar 2022. Jopuonjregi nitiere kod lek mopogore opogore. Lek makoro gigeto chopo kare ka thothgi osingo tiyo matek kendo maberie moloyo e sombgi mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Kenya National Examination Council, Nairobi. Nyasi